Nyithindo ahinya to mago ma pod nie skunde mondo mi oti gi thuolo mar rusa mar Desemba ni e bero mich mar wende mag pako Nyasaye kaka achiel kuom yore mag thegore gi timbe mag machienglo ma ithoro nya e ndalo mag rusa. Kane giloso e kanisa mar Adwena ma Njura ma yudore Iringa e kaunti ma Homa Bay e kinde mar nyasi mar sidho ayanga, wer motis ni thuond mula ma wer gi jower mag Njura Ambassadors, jodolo mag Adwena kod jokanyo mamoko ono yuoro e nyasi no medo ni wer ni kod nengo maduong' e dongo mar nyithindo ka giwacho ni somo kod wer ni kod tudruok machiegni. To kaka jalony e weche telo David Matinde ojiwo piny owacho mondo mi oket okenge mowinjore mar siro mich mar wer e kind nyithindo ka director mar Njura Ambassadors Choir Alice Ngaji to nowacho ni nyaka ne gichaki chenro mar wer ndalo midhiero mar corona. Wendego osekonyo riyo nyithindo mathoth e kanisa no kod gwenge. Ni thuolo mibire kanisa yud thuolo mondo ifweny ni nyathini bedo buti e kanisa kanyo mondo ogeng'i ne weche manono ma nyithin Nyasaye nyalo yudo thuolo mondo odonjie. En ni ka jok matindo riwore kendo gitiyo tijni to gik maricho kaka mako ich moyugo ok debedi, weche mag njore bedog piny. Primary education mago ma nyithindwa otim oyombo mana secular mag dhie class to en migao mariwo nyaka kanisa nikech ang'o, the work of education and redemption is one. Tamuma wacho ni ka jok makare nie loch to piny dhi maber, to mondo wayud jok mabiro bet e loch mondo piny odhi maber, jogo mong'eyo Nyasaye, nyaka wachak gi nyithindo matindo gi, nikech kata rech bende idolo mana kapod otin, kapod onumu. Koro wendegi bende gisiemo wago jogo man gi timbe moyugno, ikwerogi. Wendegi be kwero jotelo ma ok rit piny e yo maber. Wago erokamano nikech gimedo chorore nyaka e yor somo. Gihero somo kendo kawuono ka wayudo thuolo mar bet gi launch mar Audio 2 and 1. Audio 1 ne ok walaunch nikech corona issues, but sani koro watimo launch mar ariyogo. Wamor kabisa kendo wamor kwa support from Ramogi Group.